gima neno ni mondo watem timo en ni government onego bed very clear ni Kenya ka wan gi seche moko chikwa ok wajo moluoro chik ibiro kawo Ebola ikelo Laikipia doctor dithiedhe doctor wuok omuono ng'ato kapok piny oru tiwinjo ni tuo ni nosawuok oko ng'en ma eluoro the argument kata wach mora mora ma jo Kenya wacho ni kigolo Ebola igolo DRC Congo ikelo Kenya kata dikelo Ebola Kenya ka now donc jo America itero ga Germany ng'en Germany be gin facility penjo ne ang'o momiyo di Germany nikech ng'en Germany ema America ne miluongo ni biggest base military margi e Europe from Germany on of Africa ka gin Kenya ka gimone ngo tim sani ja Kenya mora mora kone no mbunge ne machalo ndini joro ma ubukore sana ne koro concern about Kenya tekwere makoro kamana kaka godo nacho ni koro kikete weche mag siasa ikwere maber nikech sama no tim gigi te ne ginitie waseng'isi ni gini no ba moke 2015 no tere parliament higa 2016 ma parliament te jogi no wuoyo te jogo wuok ka no bedo chako bedo renew for 7 years wawe ne ochako tere cabinet ma cabinet approve mo chako biro 2022 ma government ochako approve koro sani wabunge koro wacho ne rach ero kama na inya godo nikech wantiere gi matine dakika 15 mar mondo mwatiek twak marwa ng'eni Ebola ni it's a very sensitive topic nikech design makaka Ebola ni bende ranyisi ma bende tuo ni biro godo kako landore bendo landore